Kubino kinyo sina wena sema kokai. Makatana moloko mayama beiwa. Yabusengi yana biuno beiwa. Yitinongi yanyitinda beiwa. Ababa kidi kiyitu dugi. Kubino kinyo sina wena sema kokai. Makatana moloko mayama beiwa. Yabusengi yana biuno beiwa. Juan Clinton, adwa goni erokamano. Iraso nyara. Nathiwa nyaka yud thieth maber. Aseloso gi lakteche, gik moko biro dhi maber mbele ka. Koro kik wiyi dangni. Erokamano. Akia kaka datimora. Pami, kik iluor. Wacha gimoro amora midwaro. Kiny nalos kaka idhi neno welo e osiptal. Sani to bet gotieno mokwe. Kaone no de chieng maradek. Wa ainono. Onge gimo mako. Namotho. Kachop midiambo. Udhi yudo rech. Ingyo yamo mayuakno. Mana bundu. Kamoae. Ema rech ninde. Wabi bwana. Ini nga. Ini nga miparo ningeo na moloyo. Nam ni paro ndi hingo. Bwana gini na wacho. Nam ok duoga ng'ama gawe. Bwana. Prince nyoso gore no makobukru lungo ng'anyo kai. Matino loko tokene nam. Haya. Na mekor maru pok. Pok ni mane. Nyathi makoro dong ni. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Koda in dhako, in yathi wano bro mnang'eyo samose ka. Faneno go wango. Apenji jaro. In kamora mora nyaka ibede gi wach. In idhi lupo mogik karango. Yie ni sia mogik karango. Ere kaka kori da puonjo wach nam wan. Kaka in miluor molo jiteka. Ngamulu. An. Bana mokonga se lupo malo totu kai mane nungoto na wangu. An mokongo kamine ani achako lupo ka. Bende ntie gik mang'eny monega tim, onge gima timo. Ne jaro bikawo gipuonjo wach nam kapok ilal. Magi joma nono manade. Apenjo, bunena jaro chaka? Jaro jakoti echele cho, odhi manyo jomonya wuondo. Dole uchu. Koda chiel. Kodi rach ma. Ajaro meriamba diye. Todo lupo molowa. Mama. An gi wach. Oh, bedi. En wach mane nyamalo? Nyoro gotieno. Aneno bondo kawuok ir Pamela ka. Okay. Nene koro. Koni Pamela dwa bet kani marom nade kose no biro chuth. Iwinjo. Bed mos. Sani dong isedak e keny higni mang'eny ming'eyo gima chuo gin. Koro mano alenga. Nyamalo. Dina we yie bedo dhako mar ariyo. Obondo dino ok onyuol. Dikori onge ka. Nyaki bed mos. Iwinja. Dhako nyaka bed mos. Eko yudo gimodware ke.
Chiwoda. Mama. Inindo maber? Nanindo maber. Kare ka ukomi bedi. Ma dala ubed gi kwe. Erokamano. Mak mana ni adadhi neno Awino osuptal. Kare ka gik moko mondo iterne. An sawa. Hero urukamano. Aya, kari chop maber? Aya. Iwinjo. Nyako ni nyako maber. Rite arita. Seche mitimo kamano, to Nyasaye gwedhi. An kiny na wuogi. Idwa dhi kanye, kose idwa dok dala? Da, ok adog dala. Kiny adwa dhi lemo. Ineno tuo mar diabetes machandani. Adwa nadhi alam Nyasaye mondo gol nago oko. Yawa mama. Koro lemo bro konyi. Koki rangi gimichamo to kimuonyi yath. Ne. Wekelona kendo ling nati. Kionge giminyalo wachona. To linga linga. Ok adwa wach kodi. Boss, ang'eyo ni ok en kara mar wacho. Lakini jiwuoyo sana kaka ikonyo Pamela. Wach ok muki dend ng'ato. Wagiwuo. Ang'eyo. Lakini jatelo, ok en mana wach kende. Gik ma giwacho be richo. Giwacho ang'o? An atemo mana konyo ji omera. Weri kodgi. Ang'eyo. Lakini jatelo ji wuoyo. Ji ok nyal koso gima giwacho. An atiyo mana tija. Ji omera chandore to nyaka konye. Weri gi jogo wuo. Sawa. Dirang'ane joma Uganda ka. Kadibed ni osiko moko osebiro kanyo. Sawa jatelo. Abunyo cha chanda mokadwar kata mana wachne. Rembo wuoda ni e lobni. Ok ipi. Ng'ato to wacho ni nam dwaro chudo. Chudo manade? Otieno ne onge gi gowi. Min Otieno wach ni pek. Ji oluore? Ji oluore adieri koso? Jal monego bed maluor. En jal manonego Otieno nyathina. Ok aluor. Nyaka ta yud adieri mar wachni. Kato ti wuoda pod ni mana gi chir mar dhi yudo kony kuomgi. Mon majenzi gi be mako ga mana dhoga. Tabuok gi dwar. Ni shida matisni to ng'ato selwenyo dhi kuma chielo. Higni matin masedak godo e pinyni osepuonja mathoth. Jasiki maduong' mogik en manyiero kodi. Kanyo to adier. Kwan. Adhi ng'iyo gimoro aduogo sani. Iweya kenda? Ok aweyi kendi. Dong' waya nitie. Adhi tero barupa ne joma tero rech town ka. Mondo giterne e medical college. Mano ber. Ing'eyo ni nyako ma pache ler. Nyako maber. Winjore yud thuolo. Kik ing'is waya wachni. Ok en adwa dhi skul. Dora, ok ikone ni idwaro medo somo. Oparo ni ayom. Oparo ni adhi bet kode kae to an I want more. Koro ok inyal wachone. Promise me. Ine manires imiya ngima
wach ni tho koda. Erokamano akwany. Hey, Clinton. Tukauni ngech manade bana. Nyona kata mana yath achiel osiepa. Osebudho? Ne, pathaga iwinjo. Anyoni ga yath pile. Aonge pesa. Boina. Hey. Bwana sema nyi. Mwanya kanye to nantiere mane base kai. Bwana donkora goni simu tokimaki bana. Uchunani akakora dhia manyi mtani. Onga. Mtana idite mango bwana. Siku ili wachi dhi mtana bwana. Ibo kero na shida gija duong. Bedmos. Chill. Wadhi mtana. Relax. Kwanza penji. Bochu cha nyinge nga boina. Bwana nyaticha mali safi. Nyatio puto chalo ujipawa. Magumba kamage michakogo. Magumba kamage go. Mia namba nyathino. Aonge namba ne. Bana, konya gi namba mboch. Ko ituna namba mboch. Onga. Kusibite mo hapi. Okay, sawa. Wekuru wabedi serious. Ise yudo dao cha? Dao poka yudo. Na kwa yomza ito nepodo tuona. Bwana, tigiwi. Kwecho bikonyo wa. Onga, kido na golo 50,000 kanye. 50,000 na golo kanye sani. Bwana, mano wachi. Ine msani madwa golo it song. Winja. Tigiwi. Kusidwa donga kanye ndo upcoming nyaka chieng. Bana kanya kiguog mahad bana ne. Mindao, mano badhi. Abedo akanyo. How? Yes. I thought me you had gone. Nanyalo work na deka poka yudo feedback from senior lecturer. Angibich mange. But Howie, I really liked your presentation. That was impressive. That was really impressive. And man, just some corrections here and there, Mati. Okay? But I really liked your presentation. No more aside. Oh, watch Clinton. Mingeni Clinton onge past list. Onge past list. Don't you know when you graduate? Clinton is older than me. Okabilu esate. Otherwise, you didn't Nadia. No. Awinjoni in a senior lecturer in charge of the department. But not really in charge. Really in charge. Yeah. Just acting. Onegugi Katie, I feel like we are safe in your hands. Well, if you say so. Howie, the class from HL. Okay. We can talk later. So. Bye. Bye. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga.
Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, Sario kod Sangwen Marutieno, mana e Ramogi TV. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street, Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo tumbe miero sana katogomba katu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Katu cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gide kapaga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sangwen Otieno. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimfo Zokinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Adele ni to ni kanye? Adele owacho ni odhi nyiewo gimoro e center. Obiro. Kaw chiemo. Yami ka yath botiyo kuomi maber. Erokamano aya. To yadhni bende dhi konya e paro molal. Yath konyo del kata paro mo owilore. To yath kichamo chiemo e kiboyudo teko. Winjo wuoda. Jaro, ming'eyo ni pok awuoyo kata.
Dongi ni miaka taka gibendo pesa ni mako tendo manono. Ningeo ni pesa kata mala strip ko chulo. Pesa unge shida. Angi pesa. Pesa mane. Inbinya lo kuandi ni ngi pesa kumbajo manigi pesa nitie. Nenyako. Achai matindo tindo ge bro haya. Ibinja. Bingini yanya wang machul kana pesa maro tenli dio msemo. We pimo wi omera. Chai gundu ta jana. Ni paro ni okabijuki jakuogne. Jaro. Meja morej. Icha morej ngege. Mauko mena. Ise badurina marom nade. Pare ni Erika birumanyi. I was to come kamina nakani. Tunyameru Amerika cha. No biro kusoto njugo mana giwia. Nyamino Amerika tunusiye. Ma pesa be no se bio tukoro. Pesa podo kwa mebengi. To ingi weche jaloka gi pesa. Goga. Jaro, wetuko ge pacha. Okadua mila. Ne. Mindros. Ankamina nakani. Okanyalu uwondi. Nena ko kalukinyi. Katoruye. Ana wuon mena nani an personally. Adi kelo ni barua. Makatek to ka wuondi wang nyamino dhi gocho ni ko aloka direct. Kiny katoruye asingora. Mana kiny. Kika chaka sai kedo. Jaro, ini miyo kanyati matis do. Ngamu yu kanyati. Ani nena acha linga muluor. Ana ngama peace gine abiding citizen. Ano kaluor, ayo muna kuwe. Ibi tubiakiana wachukuri yangu. Ngama nyatia tiani ya wachukuri yangu, kaupesa niye. Haya, musnanya merumani Amerika. Maguti penjo nga. Nyami Amerika. Mano ber. Ingeni nyakirwakri malere kiriembo jachien. Erokamano. Ang'o miparone? Owinjo ka ji wacho ni nam bendho. Nam bendho nani? Ni chal ni Prince notimo gima rach. Mbaka no. Nam kia ng'ato. Gik moko timore ga. Gol weche gi pachi. Minyo. Tim launo. Aneno kidwaro juice, passion juice, eh? An be ahere. To, I'm also a passionate man too. So Shakespeare. Howie, there's something Manado Anyisi, something very important. Something important or something you have feelings about? Huh? Never mind, Dembele. I'm working on a project, a documentary. Okay. And about Jolupo. And Jolupo. And about Kakagidak. And Kakagitho. Kata
kaka which ni will kodgi. And? Nadwa mondo ikonya kaka assistant editor. Nikech ing'eni wenge ni ber kendo chunyi be nena diera. Oknatimo gima chal kama. This is heavy. I know. Okay? I know. To angigeno ni idhi nyalo. Okay? And your recent presentation really is a testament. To kadwa ni time because it's a work. Adwa ni time because I believe in you. Angigeno kuom. Okay? But sir, Para ni wacha. No answers for now. Cheers. Agatha. En ang'o mino kon? Kore we atur gi gite kenda yawa. Chuny maler. Inige ni chuny maler ting'o gik mang'eny to ok ng'ur. Wai kene lamo gi tweyo. Piny dwaro kinda. Piny dwaro lamo. To mane momiyo kawuono wadwa kedo koda lang chunje mag piny mudho. Iwinjo? To mane momiyo wadwa lamo ka ndala par maonge leo. Nyaka watieki. Ingigo reti wadhi. Reti waniyo? Ingigo. Loyo luendelela wasika penjore ni enga. Manuelo loyo luendelela wasika penjore ni jali karenga. Lai Santos. Manuelo loyo luendelela wasika penjore ni enga. Akwan, en ang'o? Aneno nyathi. Nyathi manyako. Noywak e chuny pi. Oluonga. Ok anyal konye. Ileko. Ok en adier. Ne chalo adier. Gi e chunya. To nene chalo ka gima oluor. Ano nyathi ma. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. Songatemo ni minyenyama kendo nitie kikilo pachi panguro to ananele pamelo wada kikilo kiti
unene